kendo yangu ni kinde ma wantiere weche manyien ka bende wago mbaka kod welo ma wabro bedo godo ka jogo mano bedo machiegni kod Raila Amolo Odinga ike ngimane weche mag siasa, weche mag telo kaka osiep kaachiel kod yangonwa moko manyalo bedo ni ok wang'eyo kotenore kod ngima Raila Amolo Odinga. Ka wadhi nyime, lendo mar ik mar Mosind Raila Amolo Odinga e seche 72 kodonjo makare ne moko kuom jopiny ahinya to oganda ma joluo ma kamoro ne paniri ne onego otimie kata ik mare obedo mapiyo. Kata kamano kaluwore kod lipod komiti manomi komiti machano ik mar Raila ne en dwaro ne mondo mine ike seche 72 bang' thone. Kaka Judith Omondi lero moko kuom twak mag Raila kapok otho bende ne nyiso ni ok ohero keno mar jogo mosetho kata maiti kuom ndalo mathoth. Jodong Luo be yango ni kamoro ma e kit joluo kod timbegi. Wawinjane. Yawa paruru lo wangetek, yawa paruru lo wangetek. Gimichamo emari gimodong' to kirkigen. Ne wuotho e liete mar kuyo gi oganda, oke e Kenya ka kende to kata mana e pinje maoko. Magi ne gin liete mag yawuowi mane okawo kaka yawuot piny mane otegno kendo mane otiyo matek. Choge Jori! Ne ogweyo kendo ne oywak ne lo kuom lal kod ji mane ogeno. Kawuono odiochieng' mar 2 ka koro ywak mare ema morie pachoka. E rang'iny mane Raila nitiere pachoka, nyadhi mane obedogo kod oteku mar lombo oganda ma odhuro kaka johera mage, kamoro ji ne paro ni nyalo kawo ndalo moko mabet bup kapok oike. Kata kamano bang' romo mar komiti mane loso ik mare, nyoyangore ni Raila ne ondiko dwaro mar ni nyaka ike thuolo mar seche 72 bang' tho mare. Ng'ur ma piny owuok. Kata kamano penjo ma ogik en ni kara kapod ngima ne okedo ne weche mag ik e rang'iny machalo nade. Kaluwore gi kaka chal mar liete ni kaluo sani, ringre nyalo kawo kata mana dwe kapok oiki. Paro mar Raila ne ok osiro. E kinde nyasi mar iko mane en jamadar Francis Ogola, Raila ne oyie ma okalo kod andika mane Ogola otimo kata will mondo mi ike thuolo mar seche 72. Kaluwore kod Raila, deko ik en ohala masani olandore kaluo. Commercializing burials today is not African, it's un-African. People used to be buried either the same day or the following day when they died. Burial funeral was not an enterprise. Kopogore kod paro mar tieko dwe kapok oiki, kare kit joluo kod timbegi machon ni nade. Magi ne gin twak magwa kod moko kuom jodak mabondo. E chunygi, ikoni ber ka imiyo Raila dwaro mare mar ik mapiyo ma ok okel dondruok e iye. Tindalo ni nyicha nene oneno matek ka ikano ji kendo ikuogo ji aming'a. Noneno ni ji ika within 72 hours no. Ema nyicha norecommend makata nyocha ne oyiko wadwa moka be miluongo na Amolo ka en. To noyik mana within 72 hours mowacho no. Koro mano nowacho ni ji ketho mwandu mang'eny e liel. Nikech ji iyudo ka kanyo dwa dong' adong'a makata gima nyathi ok nyathi skul nikech nyocha nene otedi kendo chiemo e liel. Mano nyicha ne koro oloko pache ni ik ma joluo odwok kaka ne chon ma ng'ato ok ne budho. E kinde ma okalo joluo kaka jamadar Francis Ogola, ma bende ne nie telo maduong'ie pachoka, ne oike seche 72 kaka ne odwaro, kendo maonge sanduk kaka ne ondiko kapok onindo. Judith Omondi, Ramogi TV.